piny owacho kwa mondo ochwal mwandu mag siro chenro mag pith mag yiende to kod pur gi ohala e kor gwenge kaka achiel kuom yo mar chopo kwan yiende bilion 10 e bwo chenro mar Vision 2030. Jojamolo nigi ler. Kano wuoyo e kinde mane gitimo limbe liend mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga e gweng' makang'o ka Jaramogi, jagoro maduong' mar riwruok makedo gi weche mag alwora midendo ni The Green World, Migosi Isaac Otieno, noluwo ni mondo mi piny Kenya chop lek mar bedo gi yiende bilion 10 kotundo higa 2030, to piny owacho nyaka chiw sir mowinjore. The only way ma sirikal nyalo konyowago nikech iyudo ka sama gitimo launching they use billions of money, to ka ginyalo direct gigi identifying some tree nurseries kata establishing some tree nurseries mondo yiende obed mang'eny mondo dhano pidhgi community. Sani kata kiwuotho along the roads there are so many tree seedlings manindo kanyo makata jomo nyiewo onge, to gin bende gin e business. Koro wa challenge government ni gi come forward mondo gi support these tree nursery owners to gi distribute yiende gi free of charge kuon mopogore opogore. Ofulo ne gin kaka riwruok makedo gi weche mag alwora, gichano tiyo gi sikunde to kod oganda e gwenge mopogore opogore mondo mi gine ni gimedo kwan yiende pacho kae. Mondo wa achieve lek marwa mane wan go mar 10 billion trees ma bende is supported by the government, the current government masani, en nyaka wapidh yien. Kendo wan kaka organization wasebiro gi program moro miluongo ni Inter-Schools Environmental Challenge. Ma Inter-School Environmental Challenge gi mwatimo ni wayiero skunde, then skunde mwayiero gi wamiyo gi tree seedlings. Kwasemiyo gi tree seedlings to gipidho yiende gi. Koro wariwre uru kaka community achiel mondo wa make sure ni wapidho yien, ma sama wapidho yien ni to waywago go jakom to kendo waloso go environment marwa mondo obed maber. Migosi Isaac Otieno luwo ni kopogore gi medo kwan yiende, bende gigeto yore mag neno ni gimedo chiemo e gwenge, ahinya to makaluo kokalo e bero weche mag alwora. Kane jakom pod ngima, nwatemo tiyo kode machiegni ma projects mane watimo kaka weche mag pur to gi weche mag pidho yien nwa update all the time, kendo ma en gima nosiro, but wan makoro wadong' en ni nyaka wa make sure ni giko manowacho nodwani watim ka wabro timo kode kamoro achiel. Big ni baba notho ka en gi jahigni 80, wan gi yiende 80 tree seedlings ma bende wakelo, then koyaw school wabro pidho yiende go mondo bed ni sama yiende gi ti dongo to warito alwora to waparo go jakom mosenindo. Kata obedo nosetho to spirits mage to pod ngima. Magi owacho ka nyawadgi ma en Assistant Archbishop mar kanisa nomiya Joshua Owalo Okech bende otielo dwaro manitie mondo mi piny owacho sir jopith yien. Amedo kwayo sirkal ni kiwuotho kata kidhi nyaka Kisumu biro yudo ka ji opidho yiende mang'eny, and yiende go nitiere kanyo, ging'iew gi mondo mi ji okaw gi mondo opidhgi. Koro akwayo government mar Kenya kuyie to giket pesa ne jok mantiere gi tree nurseries mondo yiende gi ochiw nono mondo opidhgi mondo pinywa mar Kenya obed maber. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.